Erokamano. Wakili Brenda, ochal nade nikech kirango gigi duto, chal ka gima wadok kama ne wantiere kata ka lokruok e sirkal ne pok otim. Niseyo Attorney General ma pacho ka kuom rem sumo paro makare ne ten piny Kenya. Mane miyo do wito chike mathoth ahinya kata chenro mag sirkal niwachne gin ataro mar chik. Kama ochope sani, kama na achiel kuom gigo ma Mheshimiwa Karoli Omondi lero karka, en maka achiel kuom gigo ma jatend migawo mar omenda John Mbadi temo rango ni odok e od bura. To kodok e od bura chako kadhe ka en ataro mar chik ka gik ma iwacho kaka chike pok olosi e yo makare. Ketowa kama chal nade nimar moko ka duogo ni kinde man joma tindo nowito ngimagi mathoth ahinya mamoko nyaka sani pod olal. Jonyuolgi pod kia kama gintiere. E gigi duto kama gitimore to sirkal chano duoko moko e yor bura. Moko mabecho, moko maricho, jopiny ema nong'eyo kama ne giketogie. Ochal nade weche mag chik? King'eyo the process mar kaka finance bill 2024 nochopo mochopo point makore ewite cha. Implication mane nitie ni koro sirikal odong' ka koro onge gimotigo kech the fallback plan was ni koro waendelee tiyo gi Finance Act 2023. To Finance Act 2023 ni be ng'ato noseringo modhi e doho moyudo orders mobedo declared unconstitutional. Maero kendo nye sirikal odhi e Supreme Court hapa ni gichiwo duoko margi saa 4 kawuono mar just to suspend decision cha pending appeal. Nikech koro chopo point ma sirikal onge kaka operate. To chik wuon wacho ni mondo reintroduce a new finance bill in parliament. 6 months nyaka bedni oserumo from the point ma finance bill cha nobedo rejected. To 6 months go poko kadho. Koro crisis ma wan go kae ni 6 months gi poko kadho, sirikal be onego bedni operate. Finance Act 2023 be osebedo declared unconstitutional okunyal tiyogo. So technically wan kama onge gimora mora manya move. Again koro there's now a move mondo we introduce amendment acts mang'eny. We introduce amendments in all finance acts mantiere or the specific legislation matach on taxes. Mamane koro gima, that is the only way mawanya move. Kaponi pod wadwa ni warit 6 months cha okadhe ka gine ka ginya reintroduce to 6 months cha ni so that the entire process ochakre. Kech ordinarily the budget making process would take about 6 months kapok wachopo kanyo. Koro wang'e ni gik magidwa reintroduce ni, are they what were the good a finance bill? Nikech finance bill cha rach to nokorach te. Clauses mane richo ema nonego bedni bedo dealt with, but serikal kaka nodika how parliament dealt with it was not the best way. Nikech ne nitie public participation to ne duond jopiny okowinj malong'o e yuak mane gin go ka clauses mane gineno ni richo ka were not dealt with properly. Asto siasa be obiro donje ma gik moko koro kethore te. Makiwacho finance bill to in the mind of a Kenyan, finance bill inen gima rach kabisa. So the bad clauses overweighed mane beyo. Mabeyo gi ema koro hapa ni gidwa ni reintroduce through amendments mondo serikal oyud kaka tiyo. Nikech kama koro wachope ni to the government will hold to a crisis. Nikech koro onge means mora nikech mane nitie cha usewacho ni unconstitutional mawatemo kelo ni rach. The president rejected it. Onge kakunya cha kokelo moro ka duration cha poko kadho, but we're realizing ni it is at the beginning of a financial year. To financial year ni kako chako to onge pesa mora everything is coming to a halt. To waneno ka Gio se threaten KERO nyo se threaten strike, they called it off. Jopuonje ni ka adwa strike nikech implementation mar CBA. Koro kata kaka serikali yud thuolo ma yueyogo kata yud thuolo mar bet ni make arrangements mora counties koni dai pesa onge. Koro at this point parliament oseng'iyo bagi wacho ni so how do we move forward? Mapani we are at a very good position because we are starting to think ni situations mosebedo katimregi. Katiba wa being ni it's only 14 years now. Wase teste waneno ni ka wak ma okti ma wadwa loso nango to what are the avenues ma wanya tiyogo to solve problems if we find ourselves in a situation ma
now we do not have an existing finance app, wadwa operate now. Tapani, we are now exploring options mantiere. To Brenda, gima jatend migao mar omenda temo timo kar ka gin chwalo paro mag chik ka gin achiel molo okele document mangima kose nango motemo kelo kochopo giko mar dwe mar 9 document magiloso sani nikech chiko ko yie ni kelo gite nikech ko kikelo gite kaka ni gintie cha to you are reintroducing finance bill ma chiko tamre ni you can only bring it after 6 months to process cases kanya nyaka chak tim ma wanchaka wadoge public participation. Koringeni, it's now safer to kele achiel tidoke chik ka chik specifically which the specific provisions are anchored in to the amend gi. Erokamano.